Pacho kae gino ma bende koro sani osekelo paro mopogore opogore. Wadwa ni wawinji ahinya te yore motenore kod chike ma thur kani to obedo nade mwagik ka mwagikene. Oimore ahinya Eric Komolo, riyo nade mose nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya, riyo maber. An e piny mar Naivasha, bet to ng'ich to ok omona luwo gik matimore Nairobi. Gima doho timono to bende nasewacho chon ni ne dhi timore. Iba ageno ni in be riyo maber kata ka news ng'eny kamano. Erokamano ahinya Komolo. Kapok wang'iyo gik matindo tindo kata kapok wadonje e kuku mar wachni, nyiswa ni to koyier jotelo mapile to gichung' kacha giting'o muma kendo gikuong'ore ni gibiro luwo chike ma pacho ka kendo giting'o motesi ni constitution mano katiba bende giting'o nyaka muma ka gisingo ni gibiro luwo chike ma pacho ka kendo gibiro tiyo kaluwore gi chike moketi e thur ka. Gik nade kama jatend piny Kenya mantiere malo mogik ma bende noting'o muma ni chako timo yiero moko ma gin ataro mar chik. Ere kaka wagik ka? Ok ing'eyo ni jatend piny ker be en mana dhano. Koro manondiko katiba ne nowacho ni nyaka bed gi ng'at ma tije en loso chike magi jok mane bunge. Ka en chik maduong' to nyaka obi raia wagone referendum mane wagoyo mokelo katiba manyien ni. Aeto nyaka wabed gi joma temo implement chike, gitiyo gi chikego. Mano e kama ker nitiere gi ministers ge. Aeto nyaka wabed ng'at jok ma kiparo ni ker ok ti gi chik maber to itero negi mondo gikonwa ni to bende kaka otime ni be onego otime. Mano e judiciary. Koro ker notimo tije mondo oyier jok manodwaro, lakini ng'enywa to ne paro ni constitution manokelo mar chief administrative secretary miluongo ni CAS gi kata deputy ministers gi to onge katiba. An tich manomiyogi be gin tije monego bed ni itimo gi miluongo ni state officers. Koro king'iye maber, inyalo wacho ni chik tiyo Kenya ka nikech ker ne weyo ni kosemiyo joka kane mos gisechamo muma to gidonjo e ofis to doho ni kawuono ni mago ne oketho mana sa. And obviously wan bende wasewacho chon kane wang'iyo katiba ni ok apar kata Uhuru ne doho osekwero ok ma ok ango doho wacho ni position mar CAS rach. Kata Uhuru ker mokalo cha bende osekwere mana ni gi wich teko no ok ogolo jogi e tich. Koro Ruto to koro nyaka golgi nikech ok odwa bedo gi thuolo ni ng'ama chalo president komi ka doho osekone notim gimoro temo kiuka nikech en gi executive power mano ok rule of law. Koro atarajia ni jok ma ne ochamo muma mar CAS go ok dhi bedo e ofis. Agombo ni kik gidhi kata e court of appeal nikech mago be ketho pesa raia. Adier en ni mana chalo mana BBI logic mar doho ma High Court ema dhi bedo e court of appeal ema biro bedo e Supreme Court bende. Koro onge tiende ketho pesa wa focus e tije ma katiba o envisage machalo mek jobetre. Pod inyalo dhi CAS go betre kata tije mopogore opogore kata boards mopogore opogore. To nwayudo ni lemo gi Komolo nolos gi kacha nochuogi gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta to bende jogi notiyo atiya motieko. Sani to koro nochako yiergi ma bende koro kwan omedi nyaka 50 gi wiye. Ang'o ma koro opogore gi sechegi? Nwak waneno ka doho nochungo gi e tielo mokalo. Uhuru ne wiye tek. Uhuru kane doho okwero gimoro to samoro no ignore. Sana sana kane neno ka ndalo cha ne weche handshake chande koro ne en gi majority ma comfortable e parliament. Ok ohulo ni gik manotimo ni ne richo te. Nitiere manotimo mane nitiere luwore gi chik. But nitiere gik mang'eny ma bende doho nokwere to endelea motimo. Koro shida ma tofauti mantie sani en ni jo Kenya bet riek maloyo higni 5 mokalo. Koro sani endi kopo ni ker masani ni endi obukore ni en oendelea gi jogo ero to ibiro neno kata ka maandamano ne timore. And of course wan jok mosomo chike koro wabiro mana kwere. Remember ni shida ok wan go gi jo individuals nikech gini noter e doho gi Law Society of Kenya gi Katiba Institute gini. Shida wa ok gin jok mobedo appointed go. Shida en ni powers mek ja ker ni bende onyalo timo appointment ma chik ok omiye. Iwinjo to chik doho osewacho ni ok onego tim. Koro kapo ni Ruto dwa bedo gi wich matek mar mane Ruto nigo cha, mane Uhuru nigo cha, warit wabiro neno gima biro tere. But an kaka nene, taneno kodhi luwo chik nikech en owuon osewacho ne obiro luwo chik kaka doho wacho nikech osewacho bende ni chik onego bed ni tiyo gi chik bende chik ma apply ne Eric Omollo ema onego bed ni apply ne Ruto. Ka wan gi shida tidhi e court to interpret. Koro political environment oselokore and nyaka ker luw chikno kaka doho wache. Doho wacho gik mang'eny ma samoro ok nwang' thuolo donje. Achiel kuomgi en public participation. Ok ichiew gokinyi tilando ni in gi vacancies, in gi thuolo mar dhano 23. Aeto kinyne kise ji ose apply, ji apply mar okawo thuolo mar 23 gi, to kinyne kichiew tigolo i appoint dhano 50. 27 gi ni igolo kanye? Vacancies noa kanye? Matiende ni Oruchi nyalo wacho ni in gi thuolo mar dhano 100. Koro ing'eyo ni katiba onge framework ma wacho ni ng'ato achiel ema amua vacancies te e public service. Emomiyo iwacho ni timo public participation, iwacho ni nyaka i advertise, nyaka ji bi. Ka ng'ato nigi case moro kuome ne Eric osekwalo kamoro tiwacho ni anyien osetimo kama kama mondo ama nwang' thuolo mar defending myself. Koro dhano 27 mane oketo manyien gi, mane oketo kisiasa gi, kata ng'ama no education background gi onge. Iwinjo? Koro o negate the whole idea mar public participation. Kendo aparo ni jo Kenya oseriekore. And mano ema timore e Finance Act mane bende ne owacho ni gini endi however much you interpret it, onge yo minyalo keto gima iluongo ni housing levy chande. Chak iwacho ni ok en tax. Ato kiluonge ni en tax to chak iwacho ni ok en compulsory. Ineno that's confusion ma gikelo mang'eny go ero. Mano aparo ni onego thuolo wa discuss chieng' moro. Komolo, ma nyiso ang'o ewi kit doho ma wantiere go? Ka bende mana kaka nanyisi ni nitiere okang' mane wachne nodhi mbele ma onge kaka nochunge kaka sani to koro doho kendo chako wuok ni magi gin gik midhi tim ataro mar chike mathur ka. Bende iparo ni doho ma pacho ka en doho ma bende oganda nyalo bedo go gi geno mar keto e lai makare kit telo mowinjo bed ni bedo kotenre kod chike mathur ka? Ang'eyo ni ji mang'eny Kenya kaendi nigi to gi doho. Ti aneno ka ji ndiko e mbui mang'eny giwacho niya doho odonje bedroom gi sirikal masani mar Ruto niendi. Adieri makende en ni ng'eny judges ma Kenya ka gin jomosomo seriously. Gin joma ne telo ne jok ma gisomo go, they're top students e classes gi. Gin jok ma bende ose travel piny ka gi oko mang'eny. Ok gin joma ing'iewo ang'iewa. Koro ok anyal wuoyo kuom doho te nikech doho dhano ng'enye. But ang'eyo ni individual judges gin jok ma riek ma sober mabiro ng'iyo piny kaendi beyond jotend siasa, beyond ambition gi, ging'iyo ni chik wacho ang'o, Kenya ni kanye to Kenya dwa dhi kanye. Jamuhindi bende nitiere e bench no iluongo ni Alim Bisram, ne ja klasa. Ang'eyo ni en ng'ama professional. Ang'eyo ni obiro apply chik in a sober way. Iwinjo. Koro kipacha an kaka anene pile pile en ni doho individual judges gin joma independent, gin professionals, gin jok ma ok gin jok ma kaka mibadhi oyombo oyomba gi ji kiwacho ni ji kawo mibadhi go ero. To nitiere ji mang'eny matiyo gi nying judges, mano be adieri. Nitie ji mang'eny matiyo gi nying judges ni ginyalo miyogi pesa mondo gilok pachgi, but mago jok ma ok gin agents mek judges. Koro an ang'eyo kaka ng'at ma practice, ka ng'ato bet samoro nigi thuolo mar bedo e doho upande mar hearing cases ni 99% of the time watiyo 99% of the time case iloyo kata ilielo gi kaka ipange to kikelo cases ma weak tibiro dong'. Hello? Ay, Komola winjo kanyo. Koro adwa ni jo ong'e ni doho ma Kenya ka en achiel kuom doho ma progressive sana Africa kaendi ma very independent generally speaking. To mano ok owuono ni dhano ariyo adek nyalo bedo jomibadhi e iye kanyo. Mano mago be timore. Ing'e ni skul ka skul nigi joneko be. Chiro ka chiro I mean. Kapod wantiere mana mago motenre kod doho ma pacho ka Komolo, joyal buche mag doho kamoting'o Hedwig Ong'udi, Alema Visram kaachiel gi Kanyi Kimondo, giduto giyango ni meto mar kwan mar jolup jotend migepego ma gin 27 manomedi kipimo gi mane nitiere chon ma gin 21. Dibed ni dine ok omedi kwan, deni doho owegi aweya gitiyo kaka ne gitiyo e ndalo tend Uhuru Kenyatta, koso dobedo nang'o? King'iyo judgment no te, to ineno ni ne nitiere pogruok moro matin. Ne gineno ni samoro dhano 21, 23 to nitie public participation, to inyalo wacho ni ker nodwa temo luwo katiba. To kisomo judgment no te kaka en, to pod giwinjore gimoro achiel ni position miluongo ni mar CAS ni en unconstitutional. Koro ok apar ni nikech koro ne nitie public participation dhano 21, 23 kande, ni ne nyalo loko the entire outcome mar case, nikech position mar CAS ni endi adwaro ni jogo owinj maber. Kata doho higni 5 mokalo nokono Uhuru ni gini en unconstitutional. Koro ginuo mana gik mane doho owacho chon. En mana ni koro context mopogore, nikech mae ni koro dhano moko 23 will not tim through public participation, otimnegi interviews nikech kamago, gi apply, to mano be position mane obedo declare. Koro kipacha to ok apar ni wachieko kuma, unless wadhi e referendum mwakelo an Kenya ka wahero shortcut, kwadwaro bedo gi CAS gi deputy ministers giendi, nyaka wadog adoga mwalok katiba, nikech mano idhi e referendum iluongo ni loko structure mar executive. Koro all said and done, ok apar ni ne outcome dhi lokore moloyo gima wanwang'o kawuono. To bang' ng'eto mar doho ni Komolo, ere gima koro jatend piny Kenya William Ruto dhi timo ka bende sani koro wantiere gi geno ni ang' nwawinj kowuoyo kata wadhi neno okang' moro amora modhi kawo kaka jatend piny Kenya bang' doho wito lemono oko ma jolup jotend migepegi. Ere iluongo ni options kata mana giga ma bende idhi tim gi jatend piny Kenya William Ruto. Ere okang' ma koro entiere go kaka jatelo kotenore kod wito mar doho no? Ker kaka dhano man ofis, katiba wacho ni en ok inyal tere e court kaka individual. Koro gima dhi timore Ruto kaka dhano to onge. En mana ni koro deputy minister nodwaro giendi koro ok odhi bedo go. Koro en ma nyaka odog e drawing board, nikech an gadier ni en gi lawyers mang'eny ma nitie moluore monego bed ni osekone gi giendi. In fact, lawyers bende onego bed ni osekone ni doho nosewacho chon ni ng'ama katiba ok envisage ni obed e cabinet minister 22 gi deputy gi president jatend dhano 24 ka. Ok onego bed ni omedo kaka nyocha omedo Malala gini kande. Mano be biro neno kaka doho otamore. Koro gima ker nyaka tim sani en ni owe rokni, oluw aluwa chik, owinj okinde motegno ma ok ni ofis kanyo manyo pesa, gin ofis kanyo mar serving Kenya. Ka gikone ni gimoro ok onego tim kama kama kama, to we. Kapod wa discuss wach CAS giendi, jok mane obedo appointed go gima ginyalo timo malong'o koro onge. Kidero geno nono ma hang hang mara gin e Harambee Studio recruitment mar party gi jalo gima ginyalo timo malich onge. Koro onego bed ni owenegi thuolo, aidha omigi tije moko ma katiba oyie, inyalo kete kata jambetre, kata owegi gidog e ohala gi. Ang'eyo osiepega moko machalo Sudi Wandobosima nokete CAS. Ginyalo duogo gi practice law kaka watimo ka niendi, mondo kik wabedi ni wa focus gik mar constitutional. To ok apar ni biro bedo gima ber kopo ni ng'at manie ofis machalo ker nuoyo makosa machal kama matindo tindo giendi ginuogi pile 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 aeto wasiko dhi adhi e court. Kata Finance Act ang'e ni bonongo thuolo wabiro discuss ka. Ng'enyne ok richo, but around 10% ka racho bi survive. Dine giwinj experts chon giwe chuno gigi e bunge. To kata court mane okiem data dhiye ka de ok otimore. Koro wabedi, in fact ok en ker kendo wabedi gi jotelo maluwo chik. Luwo aluwa chik, nitie gimomiyo chik nitie ka. And remember ni jok mane cha implement chik giendi higa mokalo sani onge telo te. Power kizungu wacho ni en transient. Koro kata jok ma implement chik ni kawuono gi government mar Ruto machalo Kuria gini, gibiro bedo maonge ofis kae bang' higa 2 3 kata bang' higni 5. So e gimomiyo wabiro gi rule of law mondo obed gi predictability, nikech dhano to nitie kawuono to kiny onge. Mano normal. Koro mano ema atarajia ni ker onego tim and odog e drawing board. Chutho chutho en ni king'iyo cost of living to ok apar ni wadwaro jok miluongo ni CAS gi dhano 50 gi gidhi timo ang'o ma ministers sani ok tim, kata directors e ministries ok tim, kata civil servants ok tim. Doneno and kineno kaka yo manyocha ogolego, nyocha ochalo gima reward ji to ineno samoro kuro ineno mana ka all you have to do en ni ibedo rebel matin timiyi. Mano to maisha ng'ato nyalo bedo rebel kodwaro, but public positions ok onego ni reward ji based on kaka gibedo rebel ka giyenyo. Nikech ng'ama iyanyo ni bende giga gi min gi family ne. So en possible ni inyalo disagree gi ng'at mane opposition kata government ma ok uyanyo. So if you can easily tell ni nyocha ok otimo maber, doho neno gigi be chon. Awinjo kiwacho ni jatend piny Kenya William Ruto onge kod ok nyal tere e doho kaka ng'ato, mano ok ochomore gi chike ma thur ka. To bende jok manoyier ma chalo awinjo kiluongo nying moko kanyo jolup jotend migepe gi bende gintiere kod thuolo mar tero kes ne gin giwuon e doho, ka bende ginyalo wuok ng'at ka ng'ato wuok ni ma gimbe koro gichomo achoma doho kaka jotelo ma bende koro nowit lemo margi oko. Be nitie kod thuolo no e chike ma thur ka? Already ng'at machalo Isaac Mwaura naparo ni Kidero bende ne gin ne giketo kinde modhi represent gi e court kanyo ka interested parties. Koro gin owuon obviously ratiro to gin go mar dhi e court ka gidwaro, but court ok idhigo academic exercise, ok inyal dok gi the same facts ma court nosetieko sani ichako iwacho ni chako ni dwaro tiji. Koro aparo ni sa oserumo negi mar dhi e court kendgi, but adier en ni ne gin represented e case ni. Adier en aneno kata e TV sa pok obudho, aneno ka Isaac Mwaura wuoyo chalo gima ne en e court kanyo. Koro gin already gin represented. But aparo ni gimipenjo ma deeper en ni individual rights gi koro ing'iyo nade. Koro nitie ga individual rights ma kata an an go right to life, right to freedom of expression gi chal kamago, ato nitiere ga public rights. Koro en ga balancing between right mar individuals 50 endi gi right mar public, nikech ne ok dhi chul gi pesa gi, ni dhi chul gi pesa wa ma mwachoko osuru, ni idhi chul gi idhi migi jo security ma wan ema wachulo, ni idhi migi gari ma wan ema waketo fuel gi pesa mar ushuru. Koro onge kama inyalo wacho ni individual right mar dhano 50 momi tich o supersede right mar public mar public mar country mar Kenya madwaro ni obed governed gi rule of law upon katiba gi chal kamago. Koro aparo ni ma en situation ma ratiro mar dhano 50 go ratiro ohewo kaka wa jo public. Koro ok apar ni kata gidhi e court to outcome biro bedo mopogore ahinya, ok apar. In fact an ok anyal advice gi, aparo ni en ketho pesa. Bende waneno ka lemogi kane ichiwogi Komolo, nochiwogi kaka gino mabende ne chalo zawadi moro mane imiyo jogo mabende nosiro lwedo kata jok midwa ni mondo lombi odonji e piny owacho. Iparo nade? Nyaka bed ni nitiere chenro mane giseketo kare kaka ne gidwaro tiyo kanyakla gi mondo gilok kata kit siasa ma Nyanza. Biparo ni ma ere pogruok miparo ni ma dhi kelo ahinya te yorego mag siasa e gwenge ma Nyanza kinyalo neno ni thoth oganda Luo noyudo thuolo ni mar bedo e lemo mar CS? Nitiere question ma inyalo poge diriyo. Nitiere mokwongo mar ka jogi 50 gi be noseikore, gisedonjo ofis, gisechako timo gik moko. Aparo ni moko no ne ni ready adier chako tich. To moko kuomgi machalo Dennis Tubi to nyicha chalo magima pod chalo magima nyathi. So aparo ni moko ne ok gin kata ready mar bedo senior positions mane omigi go ero. To nitie moko ma genuinely ne dwaro. To koro do gi public interest supersede gi. Kiduogo e ginene e wach Nyanza, nyocha omiwa dhano 4 ma represent counties go te, gigolo counties ma Kisii. Ma ok ango piny kaendi nyaka ne Kenya nohuru higni 60 gi wiye mokalo, ma assistant ministers ipogo based on geography. Iwinjo, Homa Bay osebedo kata gi ministers 2. To gima important en ni bende gin ala kata ndalo KANU chande Moi ne miyowa gi seche te. Gima important ming'iyoga ka bedo ga important long term be gin align gi gik ma ji paro e gweng'. En adieri ma kik wawuondre ni gima nyocha otimore 2022 oshok ji mang'eny. Ji mang'eny ne weyo ni telo ne mane waparo. Koro shock machal kamano bedo ga gi thuolo mar ji mondo realign. Koro en ratiro mar jowa mondo opogre odhi kuonde ma gidwa dhiye. En ratiro ma katiba be mogolo ni mondo ng'ato okaw political stand. An shida na en kawo stand gayany. An I would rather disagree gi ng'ato who disease kata support Ruto kata support Raila kaka idwaro support gi respect. Koro shida ma shida en ni siasa ma Nyanza samoro nigi turbulence and aparo nitiere some immaturity. Immaturity mar jo jo ODM nikech gin be gi threaten ji. Aeto immaturity mar jowa be defect nikech gin be koro gi defect gayany. Koro I hope ni wabiro bedo gi thuolo mondo wabed gi conversation ma machwa, wajoluo wate, nyikwa Ramogi wate, ng'ama noluongo ng'ato Homa Bay kata Kisumu kata Siaya kata Migori onge. Onyuolwa kanyo, mano e thurwa ikwa. So wadwaro ni jotendwa kata ka disagree to gibed gi respect. Agombo, an ma thuolo ma asomo ka Azimio pok otimo. Agombo ni Azimio bende obed gi self reflection. En achiel wacho ni nokwal kura, it's one thing. Inyalo wacho. It's another thing wacho ni process ma stable miyowa station. Akia ni be inyalo winja podi Dr. Komolo? Nyakwar Mgajwang' mano kanyo en Dr. Komolo ma bende en okil wagoyo mbaka ewi mago motenore kod lemo mar CS kata jogo ma bende gin jolup jotend migepe ma pacho ka. En lemo ma bende koro kawuono ni doho owalo ni en lemo ma bende noketi tok chik ka bende magi gin ji maromo 50 gi wiye nyakwar Mgajwang'. Ji 50 ma bende sani noyier gi jatend piny Kenya kaka jogo ma bende gin jolup jatend migepe go. Ka bende sani koro doho mamalo doho koro nowito oko ka bende wathoro mana watemo mana mondo mi wang'e mago motenore kod wito mar doho. Nonyisa kacha ni Komolo oseduogo. Daktari, kinyalo winja? Nyiswa ni to e sechegi kopo nono ni awinjo kiwacho jatelo mokalo ne nitiere kod nawinjo kiwacho seche mokalo dakika machuok mokalo ni jatelo mokalo ne nitiere kod wich teko moro manomiyo odhi mbele kendo jogi nodhi mbele motiye apisi mane gitiye no. Ponono ni ma bende otimore e sechegi wayud ni jatend piny Kenya William Ruto odhi mbele gi jogi ka bende gitiyo atiya kamano. Ma dhi nyiso ang'o e kit telo ma wan go e pacho ka nyaka otenre kod luwo chike ma thur ka? Mano nyalo bedo marach sana, matiende ni koro wadok e rule of anarchy. Matiende ni ji ketho wacho ni do onge maana Kenya kaendi. Koro ok agombi ni wachop kanyo, ok apar ni wadhi chopo kanyo. To kopo notemo timo, to obiro trigger gik mang'eny manyalo lose control mare. Ji nyalo chako maandamano, obiro miyo opposition platform mar chako di campaign nikech chal kamago. And obiro lose professionals machalo wan nikech wan wa survive a rule of law. Koro kopo ni ochunogi, to samoro koro wanyalo move to step ni koro pesa mochulogi obed pesa ne ok marwa. Koro wanyaka wa hold individual public officers accountable. Nikech jogo ok nyal bedo ofis ka ok chulgi pesa. Koro kapar ni wadhi chopo kanyo and aparo ni Kenya osekalo gimiluongo ni monkey business kata kamano. Kenya kik wanene ni en aena Kenya kende. Do piny mangima check ga so president gi team ne onego kaw gini positively. Koro mago kaka iwinjo mano kanyo Dr. Komolo Eric ka entiere gweng' ma Naivasha. Kata kamano wagoyo mos kuom ng'ikruok e duol kod network. Kata kamano wathoro winjo koya kuome e yo matut ahinya kotenore kod gino mabende koro dhi timore e pacho ka. En dwaro mare kata en gombo mare ni kik wagik kama koro jatend piny Kenya William Ruto dhi tayo pacho ka e yo ataro mar chike mabende nokuong'ore ni ema biro luwo bende koro nochamo ma jatend piny Kenya ma pacho ka. Nyakwar Mgajwang' en thuolo mabende koro ang' nwang'ade kanyo nikech ng'ikruok mar wechego mag tudruok. Kata kamano en geno mara ni yudo puonj makende kata kamatin kata kamatin ka gi kacha yudo gimoro. Nyakwar Mgajwang' kotenore kod chikego mabende tayo lemo mag telo mabende ithoro chuogi e pacho kae. Turi kodwa kendo kono saa adek e kwadwa gi weche manyien e chenro mar Oimore. Nyakwar Mgajwang' gie sani yiena mondo aweyi to kamano kuom bedo kodwa nyaka sechegi. Nyinga Lydia Okello. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e Penj Laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj Laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today.